weche mamoko bende ni kamiti mochung'ne weche mag omenda kod bajet otieko chenro mar kawo pach jopiny makadho wadh nam chumbi ewi bajet ma iko omenda 2024-2025 ka chenro mogik mar kawo pach jopinyno tim Wundanyi, Taita Taveta. Chenrono manotako jakom kamati ma kojolo ma en jaod bura ma Garsen Guyo Ali Wario owacho ni kamati no ero biro ndiko lipot margi e yo malong'o ka gidewo pach jopiny ka jokanyo ma kamati no bende osingo mar keto sinani weche ma jodak ma Taita Taveta owacho negi ka gigeno ni obiro kelo dongruok e kaunti no. Kata kamano, jaod bura ma Taita Taveta Lydia Haila okwayo sirikal mondo duok chenro mar Linda Mama kod elimu afya mondo mine mapek oyud arita makare kaachiel kod nyithindgi. Jodak ma Taita Taveta koro nigi geno ni pachgi biro tiyo. Kilifi. Every county to benefit 100 million and for other regions. So that is what brought us today, but also generally to seek views of the public on this budget. You know, as Parliament, we have powers to appropriate money. So maybe when we sit down and make report, not all of them, but we'll consider some of the views of the people. Sisi katika hii komiti mwaka jana tuliweza kutembelea kaunti 16 na hii mwaka tumetembelea kaunti 20, Taita Taveta ikiwa mojawapo, ndio maana tuko hapa na tumepata miradi ile wananchi wanataka. Ule mradi mzima wa Linda Mama, huo ni mradi ambao ulikuwa wa manufaa makubwa sana kwa wakina mama, watoto, kwa jamii yote mzima katika Kenya nzima. Na kwa hivyo ni mradi ambao lazima kama serikali tuufikirie mara ya pili. Tusiue huo mradi wa Linda Mama, bali tuujenge zaidi kwa kutengea pesa. Urudi na utengewe pesa ili uendelee kufanya ile kazi nzuri. Ulipunguza vifo vya kina mama wakienda kujifungua.